Chuka odong mana juma chiel kende gindala chiel to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe maraboro. Moko kuom josiasa mamene koro wuoko mar seyo mokalo wechego mikiro gi jotelo moko ka bende koro gikwajo Kenya oneni kuyo bedi ndalogo mag campaigns, ndalogo mag yiero kata mana bang' yiero ma pachuka. We are Ushindi Women. We are maendeleo ya wanawake. We are Amka Dada. Riwruok mar maendeleo ya wanawake, mano mar Amka Mama kod mamoko kwa oganda jo Kenya mondo kik ketie tugo tich matek mano otim kod thuondi ma pachuka mano kedo ne kwe kod achiel mar piny Kenya. Weche maikiro mag siasa manyalo kelo sigu medo kelo luoro ne mine kod nyithinde pachuka. 15 years ago, mothers buried their children after they were murdered, burnt life in a church. 15 years is not long enough for a mother to forget the pain of losing a child. Imekuwaje watu wanasimama juu ya gari na kutusiana na hatujasikia wakiulizwa swali? Hiyo kama wamama tumekataa na tunataka hata IBC tafadhali muzingatie zile code of conduct watu walisign ndio tuwe na amani katika hii nchi. Kama chielo, jodongo mawuok Kabasu Bay County ma Homa Bay okwa kwekin jochung' malaro kombe mopogore mag siasa ka gikoni siasa matulo nyalo biro tamo ganda mathoth ahinya to minne kod jodongo wuok kwa tamalo 100 mar goyo ombulu Raila Amolo Odinga dwaro mare mar kawo telo mar piny Kenya. Gima nyalo kwayo jokura duto te ni kura to wago urne jaduong' Raila Amolo Odinga kuche onge bagen bende onge penjo kura mar Raila onge ng'ama wuoye en gima through kura an gima nakwayo ni kwe gi muolo gi era ema mondo bedi siasa to en gima kawuono ka gik tarik 9 ka gik 10 weche mag siasa koro rumo juduogo kama kawaida. Dodi prayoko dariyo mag Jakamba kotelne kod jakom mar Boniface Kilonzo bende ojiwo oganda Jakamba mondo nyakuya hinya te kindegi mag yiero. Ne giloso athiriva nyasi masidho Wavinya Ndeti elaro kuom gavana ma kaunti ma Machakos. Wakamba ni watu wa amani na tunapendana. Kwa hivyo wakati huu wa campaign period tukielekea katika utepe tunataka kuwauliza Wakamba wote. Mimi kwa niaba ya kanzo yangu wadumisha amani, tuwe na elections ambazo hazitakuwa na vurugu yoyote. Elections ili Kenya nyingine, sehemu zingine za Kenya wakisikia Ukambani wasikie kweli watu ni organized na wapendi mambo ya fujo. E county ma Kiambu, jodak ma ok jo Agikuyu modak e county no kwa oganda jo Kenya mondo nyakue kod hera e kindeni mabende koro jochomo yiero maduong' kagi wacho ni gisechako bet kod luoro kaluwore kod weche midiro kod jo siasa. The political environment of our country is right now it's very dirty. The kind of exchange from the top leaders in our country, it's really calling for violence. And we may call for a peaceful campaign election whereby each and every individual should be part and parcel of that. And we should not call for we should not utter such kind of words that may result to violence. Ote maduong' koro en mananyao kwe pachoka. Seche makoro yiero